County Commissioner ma Kisumu Benson Lepar Morijo yango oni Apedha mar kedo kod yedhe meroji osemed rido ka nyaka sani gi semako bila moro e sub county ma Kisumu East ma osebedo ka ni kod kar uso amuna e tok chiko. Wacho ni mae Apedha ma itimo e sub counties duto abirio ma onge dok chien. Bende oyango ni aput ma yande ochuogi marango kuonde ma inyuoe kong'o sedolo touch e county ma Kisumu. Neno ni kembe maloso kong'o timo kamano e yor chik. Ogolo siema ne jotije sirikal ni kik tema donjre kod ohala mar kong'o kaka ne oseyanga kod jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki. The rate of crime has gone down. Hata you, I think you can agree with me. Tulikuwa unasikia sana West, Riyadh, Kisian, watu walikuwa wanakuwa marked almost every evening. I think ever since we commenced these upscaled operations and raids, the crime rate has gone down. So I think hii mambo ya Bruce pia has a bearing to crime, has a bearing to security. That's why now the government considers as a national threat, a threat to national security. That's why I think the government is citing the preservation of security, preservation